mbaka angomuda timonejo Seme Constituency angomu setemonegi molochutho kachiel kod Kenya kairi kama wantire gie sani mana etipo mari Lolwe TV gini en mara Chenro mari mar Kuku Mar Wach live and Haron Otieno Mheshimiwa Edenade Adi maber wazo John Seme uriyo maber yes wachako chieng yo maber erokamano ahinya Mheshimiwa kwangia nachiel kuom gige ko mantiere gazeto kinyi makawuono ni eri sani wacho ni yuarruok mantiere kind migosi Uhuru Kenyatta kachiel kod Ruto bedo kagima koro wuok oko ahinya kendo nyiso ne jotelo gi kichal kagima gikoso luor ne japiny kanisa koro ywak onego beni lor ne gi kamoro achiel igomba kendo gikware ng'uono bende paro ni en gima ber mondo gikware ng'uono gi sani gima paro en yuarruok manitie sani e kind Ker President Uhuru Kenyatta yes to gi Deputy President mar Kenya en ok en ranyisi maber e Kenya ka nikech sama dhi transition ni dwarre ni wabed gi unity moro manyalo dhi mbele banyiso ni serikal mar Jubilee pok obedo gi tiyo moro maber miluongo gi sungu ni cohesive to inyalo neno ni mano oa kuom behavior mar Deputy President mar Kenya ni sama Deputy President oksom from the same script gi President to tabu nyalo bedo emomiyo many times Jose kwayo ni ka Ruto neno no konyatio gi Uhuru Kenyatta nonego okwa mondo resign kaka Jaramogi Gingo Gidinga notimo in the 1960s kano neno ni policies maga Jomo Kenyatta ok ne ber nowacho ni an nikeo kanya chamo msara manono koro awuok e gini nikech Ruto koro nigi chwang ofil ni no play role maduong mondo Uhuru obed president kedo gi feel ni ne gin gi mbaka gi moro ni kumi yangu kumi yako to Uhuru Kenyatta president marwa kaka ng'ama riek oseng'iyo mbele boneno ni ng'ama nyalo kelo stability e Kenya ng'ama nyalo kelo kwe Kenya ng'ama nyalo terwa mbele mabe ose struggle ne Kenya en Raila Amolo Odinga omiyo mane mamiyo Ruto which bar mang'eny to mie koko mang'eny to wan wakwa ni mondo president odhi nyime kamano with a lot of peace, a lot of humility mondo usher in the new leadership ma Kenya man kama beteni taneno ni dhi bedo mara Raila Amolo Odinga but bineno kagima jotelo gi ywach mar gigolo elela bineno ka ni gima ose yiero dugi gi gite gikoso gite kero koso jalopne beno koso koso okine kaen makosa okber kaka na wacho okber nikech serikal onego nitie gimiluongo ni collective responsibility ma serikal dware situation ma gima president wacho e gima deputy president be wacho to mano ok timre nikech deputy president nigi appetite maduong' ahinya ma bedo president iboneno ni chakri yiero no manotim the last election you'll recall ni deputy president focus ne osemana bedo succession focus ne poko bede kaka serikal inyalo ter then wan gi chik ma wantiego ma nokel Constitution of Kenya 2010 ma wacho ni deputy president gi president they are tied up together constitution machon ni nyalo gol deputy president vice president koko tima ber to ma indika kinyalo gole okiota less of the through an impeachment motion e bunge kacha koro mano tweyogi to mane kama deputy president to exploit yakoro wacho ni okawuogi be onge impeachment mutimo president be kan kod koro nakedness gil chilo mang'eny makoro sewo kanyo ok ber ahinya ok ber for the unity and to the togetherness of the country but ng'amabo kawo most of the blame in deputy president because if you have your leader it is important ni ng'i kaka itiyo gi leader no maber moki kill a lot of undermining a lot of lweny ineno kaka changes not timre nyaka e bunge ma committees iloko gik mang'eny iloko nikech cohesion no lal e wala mo Nyasaye ni watiek tam ni maber because wadongi dwe achiel kende ka walando kwe mondo next government to hope ni they have learned from what is happening now mondo cohesion obede mondo leadership obede but ng'ato samoro nyalo wacho migosi kadiri ni migosi William Ruto en ng'ama chalo kagima nochopo kamoro manopimne muya e od wuon koro samoro ma iri gima miyo neno ni oyo awugo ok mondo koro anyis jowadira anyis jopinjik matimore samoro chopo kumodine pako chopo korot no seche mo ineno kaka napimo alia ka wadhi back
to historia kaka Uhuru gi Ruto setiyo. Yes. Ibo neno ni tam mokwongo negitiyo together in some better way. But kitimo cool analysis, nyisi ni seche moko ene ma seche moko nodiyo ne president piny moloyo kaka idwa wach ni president odiyo ne piny. Nikech ng'ama liero ni seche te ni kokitimo nama okidhi dok bedo president. Kokitimo nama emomiyo aparo ni kane wadhi e yiero mokalo ni. Koro president be noyudo yweyo kawacho ni okay, koro adwaro legacy mar Kenya. Okadwa tiyo gi blackmail, okadwa tiyo gi intimidation, okadwa tiyo gi threat mora mora. Adwa tiyo ne jo Kenya kako nego atine. Emomiyo kao step maduong' kabisa bodonje handshake gi baba Raila Amolo Odinga. To handshake ni be ka jalup ker ma Ruto, if he was a good man, obeno nego support handshake ni. Nikech handshake ne kelo kwe, no reduce tempo piny, oketo Kenya mokwe. Nikech nileno ka resistance movement cha be nodhi malo. Bagik moko kaka Safaricom gik mang'eny koro ji ne chako kwedo. To ineno ka handshake no kelo Kenya maber. Yes. But handshake no wang'o Migosi William Ruto kabisa. Owang'o iye nikech no feel ni Raila en ng'ama nonego bed ni wach ne itieko moko nyabiro malo Kenya. Yes. But Raila is a person mosegore ne liberation ne Kenya ka. En ng'ama mosekelo lokruok mang'eny ne Kenya ka. Yes. Mok inyal wacho ni nyalo tieke yo mayot. Ene chuny jopiny, ene pach jopiny. Koro problem ma iwacho ni seche moko mi penjo seche moko no di William Ruto ahinya. Yes. Anaparo ni the reverse could be correct. Kailo said the reverse could be correct. Chani ji ne paro ni Migosi Cleopas Malala, Johnson Sakaja, samoro kwa dhino ballot yiero mochanti mo iganiri. Kineno list mare joge kumo chung, mane IBC no goyo chape gazette ma Kenya kairi. Waneno nyingi Cleopas Malala kachiel kod Johnson Sakaja, kato bedo ni oboke magi, pude bedo godo kodage to, ni chalo gik ma othedhi. Be ineno ka wan kama kare minyalo chini oyo ng'ane chano no kandire kod oboke ne romo thedhi onge debe koso gin kod ratiro mar bet nyaka chieng' moro ng'ade oboke gi kendo oko. Ineno wacha Cleophas Malala. Yes. kata gi Johnson Sakaja. Waneno ka gibedo cleared gi IBC. Seche moko kwanyal wacho really parameters ma IBC otiyogo. Yes. But IBC must have proper and enough evidence mondo chung anybody from ringo e komora mora. Yes, yes. Ingeni wo John ko kwa wacho kamano to kwa ng'eyo gima nyalo timre ne ng'ato years to come. Wadwaro system ma everything and transparent and fair. Yes. Koro seche moko in their own wisdom poka ng'iyo the reasoning margi ahinya. But in their own wisdom seche moko ne ging'iyo bagi neno ni jogo could continue. Koro mano is within the purview mara jo IBC. Ma samoro gima kapono wene gima gitimo to gidegi tiyo gitako marach mbele machimoro gichung' ng'ato e kaka ipare. Ya ineno gima wacho en ni IBC initially ne wacho no wuok ni certificates maga Sakaja okbe. Bang'e winjo no yudo certificate kendo moa Kenya Uganda wa Kenya kure. Yeah, Team University. Team University. Seje moko ging'iyo with the IBC. And it is difficult to watch ni it was not the IBC makoro nyalo wacho authenticity magitiyogo. Okay. Ngeni kombe moko mani manyogi the requirement of a degree was not there kata mar bunge onge. To koro kimanyo governor nyakibed gi degree mari. Yes. Koro kagi ng'iyo bagi verify then that is fine. Okay. Yeah. Live Chenro Kuku Mar Wach Mheshimiwa Hagai Kadiri hawe wacho ni Haron gige koma IBC temo seche moko okwanyal ng'en tang'omo ne giketo jogi kaka ne gipodho gi to bende nyaka ng'ito ka gichungo ng'ato nyaka bentir ranyisi moromo mar tamo ng'ato mondo me kik bed e yiero mok ne samoro nyalo ti koda gi chike de wang' jomoko kachiel to koda ka giweyo ma ok de wang' jomoko. Nyinga en Haron Tino ma en chenro mar Kuku Mar Wach live Lolwe TV gini en maro. Mheshimiwa wanie sa majomoko wacho ni Migosi Uhuru Kenyatta onego ugoko oting bad mulorela mulodinga kendo wuoth godo e gwenge mag Mount Kenya. Dimoko nene ni oyo ma edi samoro kotimo to nyalo miyo samoro chilo moro mane mieno ke nyalo mieno muluro dela mulodinga gima kizungu ni by extension. Inene nadi ochopo sa ugo kono oyo aketo rageng dong lwedo gloves aketo piny wadhi warakre kod jopiny ting bade malawuoth kode koso kako lingni iri konyo mulorela mulodinga. Ane pacha. Yes. King'iyo kaka Kenya oseringo.
ineno ka President Daniel Arap Moi. Yes. Kane dwaro, kane sao chopo makoro no wuok e telo. Nen very clear gi ng'ama nodwaro. No support Uhuru Kenyatta. Yes. Kata bed ni Uhuru Kenyatta ok noyudo. Ndalogo be other people nentie. Mara ila Amolo Odinga ema nowuok oko motegno. Bo wacho ni Kibaki tosha. Mane ema nomono Uhuru bedo president at that time. Yes. King'iyo succession mar Kibaki. Kibaki to notugo cards ma ok onyiso ji elela kaka nodwaro. Yes. To succession mar Uhuru Kenyatta opogre gi succession mar Kibaki. Yes. Nikech Uhuru Kenyatta ose demonstrate ne jopiny. Ng'ata manigi wenge ne, ng'ata manigi ite monyalo winjogo. Ong'eyo ni Uhuru Kenyatta support Raila Amolo Odinga. An kama betini. Yes. An ok ane problem ka owuok oko openly. Bodhi nyime wache. Nikech in any case, ose wache yore mang'eny. Body language ne is clear. Ose wache kata gi dhoge. Ose wache yore mang'eny ma jopiny ong'eyo. To en gi reasons moromo momiyo wacho kamano. Nitie pinje moko. Yes. Kaka piny mar America kocha. Ineno ka president kata ka wuok oringa e campaign gi ng'ama odwaro cha. And is open nikech ideologies go neno ka ng'ama donjo ni ema nyalo serve ideologies go yo maber. Koro an gi pacha to kane problem. Ka iloso eng'eyo ni gima kama osetimore kada ranyisi osenyiso ni nowuon ochung' kod migosi Raila Amolo Odinga. Ibendi senyiso ranyisi mar manyo kom niri mar Seme constituency jaduong'. Ang'o mipiwang'i chwer na Seme kata ang'o bida fix Seme mineno kapok otim nyaka sani? Seme constituency. Yes. En constituency madongo. En constituency manitie gik mang'eny midware. But wan gi shortages mang'eny. Wan gi gik mang'eny maonge Seme kacha. One of the lwenje mogo ahinya Seme en lweny mar pi. To seche moko ka wacho kamano nitie joma ne wacho ni ng'eyo kadiri water is devolved. But ana wacho ni leader miyiero gi jopiny nyaka bed jatelo manyalo riwre gi migepe mamoko, nyaka gi county government, gi national government ministries, mondo ne ni solve problem mar pi e dalawa. Towards that end, Ward John, wasetiyo matek. Wasekelo siepe moa kuonde mopogre. Bo wasekunyo pi kuonde mang'eny e Seme. Wasekunyo pi kamiluongo ni Gotodongo, wasekunyo pi St. Joachim, wasekunyo pi Kombewa, wasekunyo pi Kajulu Secondary and Primary School, wasekunyo pi Runda, wasekunyo pi Nduru Kadero, wasekunyo pi Ochara, revive water systems moko e Seme, including Kuoyo, Kaila, revive water system manitie Kondik, reorganize water system manitie Nanga Mwalo. So area mar P, en area ma asetiyo gi other non-state actors mondo okony. And gima wacho eni Seme okdwa leader mago mana mbaka ma CDF. Nikech CDF en gima ne waseyudo. Gik ma Raila Amolo Odinga okelo, gik ma fighters wa mag democracy osekelonwa, waduoko negi erokamano. But we must go a notch higher. Mondo amanyi wanyalo kelo ang'o kendo the constituency. Makwanogo mago akelo gi other non-state actors bokonywa e weche wa Seme. Koro atua mokwongo kabisa mango e Seme en go lweny mar piny. Yes. In conjunction with the county government, in conjunction with the national government and other non-state actors. Kiwe wach mapi to kenda wacho gik ma asetimo mondi. Nikech sani sa siasa Ward John, jo siasa nyalo wacho gik mang'eny. Anyalo kata wacho ni chakre kiny kichio Jumapil go kiny to mfereji kia kama to mana chak. Iwacho gik moko manitie gi maonge. But kati wacho gik manitie kata onge, in bende nyaki wacho ni oyo mai rigi omichung kapok donjo magi ko bende mai tek. Hold that thought live e Chenro Kuku Mar Wach migosi Agai Hawi Kadiri ochungo manya komnir mabedo kaka MP Seme constituency ochung koro tiko nero mar independent kado ochung kar kende. Ang'o mi ochung Seme constituency ang'o mosete mono jopiny kachiel to kod telo mar Mheshimiwa Dr. James Ombura Nyikal onene na dira til kokete to nyalo chopo Seme kanye. Ponono koyudo to ang'o madhi timore kachiel kod gimomiyo en owuon no dhi bedo kaka independent candidate live e Kuku Mar Wach.
live chenro mari mar Kuku Mar Wach Lolwe TV chenro mwapenjo telo penjo motambo jomoko penjo nikech wan wadich kod twaka magolo Kenya ka tero Kenya nyime. Nyinga en Harno Tieno, wendo na en Mheshimiwa Hagai Kadiri ochungo manyo komnero mar bedo kaka MP Seme Constituency wago kode mbaka ng'omi ochunga ng'omo sete mondo jopiny kachiel kod mago eko moneno ni Mheshimiwa Dr. Nyikal ne okotimo bende kokede ratil to nyalo chopo adi ang'omi ochung kod independent kopogore kod agolo tiko mar ODM no yombe koso en kod yuak ni nomination noko dhi kare magudo te duoko tielo mar ariyo mar chenro mari mar Kuku Mar Wach. Weyo sama ni wacho nitiere josiasa moko ma seche moko onyalo wacho gimoro notimo kata gige kuma odhi timo to gina wacha but kapok ichung Mheshimiwa mondo many komod buonero mar Seme Constituency nyaka bede gimoro wacho ni oyo ato mayre me chung mana datim no gandana kata kinyiso asembe pimo kod nyameri koro isa ni oyo asekunyo pige me kwano yie kachiel kod moko misetime Seme ema wacho Wuod John. Yes. Ni okadwa mana wacho gik mabo timo. Awacho gik mabo timo. Yes. Kata gima ango e vision mara. But ang'iyo be in the past bo awach ni kata ka wacho ni abo timo ma. Yes. Already asetimo 1 2 3 4 5. Nikech seche gi nitie joma biro gweng' ma pok ineno ga kata. Yes. To gibiro ga agenda madongo dongo. Yes. To pok waneno gi kata functions matindo man dala ka. Emomiyo agenda mokongo kaka apimo agenda mar pini we have to deal with. Mondo make sure ni jowani gi pi. Nitie joma wuotho distances maboyo kabisa. Yes. Kadhi manyo pi. Mago mwadwa ni wa reduce. Mondo make sure ni there's access to water. Okon water ma imodho kende kata mitiyo go e udi. Mano bo konyo kata weche mag irrigation gi agriculture man go dala ka. Ata mi example ni nitie mwasetimo makwanogo. To ka adhi mbele to adhi ng'iyo a proper plan, water plan mara Seme Constituency. Yes. Together the partners mawango. Ma in 5 years kikwano. Yes. Tinyalo wach ni in the area of water wasea from point 1 to point B to jo Seme dhi mabere weche mag pi. The other important area in area mar education. Area mar education ibo yudo ni even as we speak kawuono. Nitie institutions ma ng'enye isemeka. Yes. Ma poko bedo gi infrastructure kaka dwarore. To sani CDF wene mana education to wene gi security. Wan gi skunde kaka kidhi kamoro ni Atoya, the school is in very bad state. Kibiro Ng'op Ngeso, ineno kidhi school kaka Puyo Kaila kata fencing onge. We have that problem in the constituency. Ema wacho ni nyaka create infrastructure. Ma skunde bedo ni skunde are child friendly schools. Ma nyithiwa kodhi e skunde go to somo maber kendo winjo ka gin kama ber. But besides kanyo okwadwa ni wang'iyo infrastructure kende. Yes. We must go beyond infrastructure and look at learning in the institution. We can have wanyalo bedo gi wanyalo bedo gi classrooms. Yes. Ma moger. Yes. To somo malongo to seche moko onge iye kanyo. Jopuonje ma tie Seme gin jopuonje mabeyo kabisa. Yes. Kendo wase interact kodgi ding'eny. To gima dwarre en mana tiyo kodgi e yo maber. Kao iti mondi migi iwinji gik magidwaro. Ok mana chiyo gokinyi ni adwa timo gik moko ema. Nyaka winj gima jopuonje ma Seme gi education stakeholders wacho. Mondo wabed gi gima iluongo ni positive deviation. Yes. Ka golo performance ma nyithiwa ka watero performance malo. Nyaka wabed gi programs kaka the Teacher of the Year Award. Moa support go jopuonje motimo maber. Nyaka gibed motivated. Nikech tich mora mora mitiyo, itiyo kineno ni jo mitiyo go boheri, betiyo kodiyo maber. Emo miado wach ne teachers ma Seme. Ni under leadership mara kaka mbunge ma Seme. Yes. Gibo neno lokruok maduong' kabisa. Gibo neno flow mar gik moko, gibo neno development mar infrastructure plus education itself. Nitie gik mathago jowa e dala ka. Yes. For example, ibo yudo ni nyithindo ok nya timo penj kaka dware ni gitim. Yes. CBC ni bobiro gi weche ma demands mang'eny ma be jonyuol nyaka donje. Anase wacho e manifesto mara. Yes. Ni e zones te mantie go Isemeka. What they create one place. Yes. To make ni mano bedo a printing center. Kama bedo gi printing press maber.
Manyithiwa nyalo timo penj ding'eny. Yes. Kata nyalo yudo instruction materials yo maber. To mano bobedo controlled gi zonal officials. Mi loso kar kairi. Also in one of the schools. Because one resources mag education. Yes. Oko tamwaloso is room moro maber to gi supporting gi printing machines and equipments. Manyalo konyo skunde mantie zone no te. Mondo zone odhi maber. Mondo ji osom maber. Mano wabotimo nikech mano area mathago jopuonje ahinya. Odwa ni omi nyithindo learning materials omigi penj to ginyamiyogi. Nikech okidwa riembo nyithindo benikel 50,100 mar penj. Nikech payment no be okdwa notimre. Koro mano wabotimo. Wabo support games e skundegi. In the past I say support games ahinya e skundewa. Na manyo sipewa nyo mattresses 100. Bawa miyo Heads Association maseme. Nikech ne waneno ni seche moko nyithiwa dhi kata wer kuonde mamoko. Kata kama gininde maonge. Okinyal support academic excellence tiweyo talent development oko. Education must be holistic. What is support watch games kabisa iseme. And the only leader iseme maseluwo jopuonjewa gi nyithiwa kata ka gidhi wer at the national level achopo kodgi. Oksamore di man nikech in interest education jadwa. And interest education man adier. Nikech education e key. Ok ni interest e kom kaki wache no interest education. And interest mapeka ahinya. Koro mumi aluogi kendo watiyo kodgi kamano. To area mar sports ni be. Ase support nyaka youth groups mang'eny. Nearly 80 to 100 teams. Mwamanyo negi uniform gi mpiche magitugogo. Koro wacho ni wadwaro ni walos skunde wa maseme. To be happy schools. Child friendly schools. Skunde ma nyathi kodhie to mor no dhie school. Mheshimiwa Kadiri, ng'ato nyalo penjo ne king'iyo gik misetimo gieki. Inyalo keto tama ladiwa nono nyaka par. Gik masetimo. Gik masetimo an kaka Kadiri kapok abedo mbunge maseme. Mano kimia ochiko koma party mia maber. Ang'o mimanyo bedo MP ka inyalo tiyo kionge office mi ketri atamalo mar ochiko ewi 10 then atwe gi penjo moro ni tang'o mimanyo MP ni bende e otiko mar independent kata independent candidate kai nyingi umeu kama ang'o mi Seme no komi ticket. Mokwongo achagi mi penjo mokwongo. Nika wasetimo mago to percentage no tang'o momia manye MP. Hapa ni na mi duoko maber nacho ni ka amira rating kaka ng'ama poko yier. Ma ng'ata gima ng'ata mapoko yiero setime Seme. Amire percentage. Nini nyalo tiyo kata kiyo kod office mar bedo mar MP. Kora ng'ama mona tiyo ne jo Seme oko to ng'ato biro tiyo ne kaka MP. Koro jo Seme koro jotelo mang'eny matiyo negi. Emomiyo wacho. Ni ok wadwa miyo kom mar MP ng'ata. Imiyo ng'ato mosetiyo ka onge kom. Koro so en yardstick. En yardstick, en stepping stone, en parameter mitiyogo. Bipim ni ng'ani nyalo kata ng'ani. Ing'eni okinya kao ng'an moro manindo mapoko tiyo ne jopiny. Tiwacho ni in kikwa mii nikech isetiyo ne jopiny. Okinyal kao ng'at moro manindo mapoko tiyo ne jopiny kendi kete kom ni in mondo midhi ti nikech kumosetiyo. Ng'wacho no sekunyo pige e Seme Constituency osegero sikunde. Wacho no sechung kod school fees mag nyithindo kachiel kod weche mag sports kod tuke setingo palo. Wacho ni Seme Constituency nyaka bedi kod gimiluongo ni happy schools. School nero machiegni kod nyathi kendo nyithindo ero mondo ting malo weche gi mag somo. Mago pacha mago pare macho kod migosi Hagai Hawi Kadiri mochung manyo bedo kaka MP Seme Constituency molocho utho kod Kenya chung kaka kare kende. In fact en jachung nero ma slogan mar nitiere tam mar Nyasaye bende Mheshimiwa kaka idwa so Nyasaye jogi yeki ni manyaga timoro go mbaka but kapoko biro kare kanyero Mheshimiwa Alomo miyo ni the chungo independent kitiyo kama irimo jogi nyalo mi nomination jedo. Watch independent candidate. Gimokwongo madwa na watch ni independent candidate ma chungyo ka chung independent candidate ni ahero. Na chung yero ma bedo mbunge maseme in 2017. To 2017 no indications were very clear kata kane wadhi e ballot. Na dhi maber ahinya e ballot kacha. To ningena de Mheshimiwa ni dima bele bala. Nang'eyo nikech results ne waneno kaka ne donjo. To results ma Seme ok no landi.
Ok nolandi nikech mag nomination koso mag IEBC. Mag nomination. Okay. Ok nolandi. Ok nolandi at all. Ba returning officer kanodok nyaka Nairobi bokolandi. Koro finally wanawinja wach ni omiyo tiko the current member of parliament. Mabe ka candidates mano chungore no raise appeal and issues. No wach ni mano party ochiwa. Nikech results mane a ground. To nenyiso ni ok nodhi yudo gino. Gino nanoro kendo nasekao. To nawacho ni macha nadhi Nyasaye no yaona. Yes. To nawacho ni oyo kata otimre kamano okabidhie party moro. Mano was 2017. Awacho ni okabikelo bekoko. Awacho ni kiny bochopo. Yes. And God's time is. Koro ni mok ni chung. Tango meno kumi mae nikech acho no Paul mano no keto mheshimiwa Dr. Nyekal malo. Kitiyo magiriro te. Ango opinion poll no kwanyi malo. Opinion poll chane onge. Yes. Kana bire yiero ni opinion poll chane gima onge tich, for lack of a better word. En gima useless kabisa. Mano katiyo gi kisungu. Yes. Nikech en opinion poll mane wacho ni Nyekal mbunge nen gi 74%. Iluwe gi osiepna moro ni Majimaji gi 14%. Kaito koro dong 12 ni mwalaro gi jomoko. Ma ino kada rank to opinion poll. No kabedo kada rank to opinion poll. Kada nyinga seche moko wigi no wigi. Batipane mano kedire ground mheshimiwa? Mano kedire matire ground. Mano nyingi ni malo. Okay na diera. Yes. Mawacho ni opinion poll no is baseless. Nikech kain gi 74%. Yes. Idhi adhi nomination. Yiso ni jomoko gi ongeji. In any case ne wase chulo pesa ma nomination. No what me bo chulo. Yes. Koro idhi nikech you are competing against nobody. Yami chungo no ongeji. Koro scorecard mara mheshimiwa Nyekal inyalo keto kar kanye 0 to 10. 0 to 10 anyalo miye 4%. Mano is no 4 out of 10, which 4 means out of 10 and 40%. Yeah. Mheshimiwa ni kamera ni ter ni director mara insadonda hika deke ne mono metie program nyiri ni kamera ni ter los code jo Seme Constituency. Jodalo wa Maseme angi kwayo kendo kwayo mamuol ni mondo ka dhi yiero marwa mara mabiro tariko 9 dwe mar 8 akwa ombulu maru. Ombulu ni bokonyo mondo alos weche pi Maseme, walos weche skunde Maseme. To kanisa be wabo chungo motegno kaka wasebedo kwa chungo kanisa ndalo ma corona ne thago anima na chungi jodalawa mondliete to gikie ase chung kodu motegno angi kwa mamuol kwa maonge koko ni mondo para tariko 9 dwe mar 8 achungni adiera kende tero Seme mbele. Waringo gi siasa mamuol, siasa mawacho ni moge mesa peso fuko to gi Yesu e chunyi. Moge mesa peso fuko to gi Yesu e chunyi. Symbol Symbol 9 symbol mayom. Yes. Kidhigo kura chieng'no mokwongo ibo yudo ka Nyasaye oseketa namba 1 e ballot paper kanyo. Ini main malo. Asai kikiketa namba 2. Ini main malo. Nyasaye oseketa namba 1. Okay. That's symbol namba 1 no Nyasaye. That symbol 9 symbol mayom. Yes. En san. To isan kae nitie kuon. Okay. E bathe nitie rech mangege mochiel maber. Yes. Then osuga nitie kanyo. Yes. Ikachumbari. To tone mora lenya. In chiemo mamit. Mheshimiwa koso tendi dibedo na telo mar miyo jopiny mogo to tine symbol na mar mogo no. Yes. Nyiso ni rech we in a fishing society. Yes. Abo konyo fishermen to empower fishing. Rech bete mesa. Yes. A lot ni en agriculture. Kuon ni en agriculture. Mago empowerment majowa. Ubomo nyaka laga biti chunyi. Nyasaye de libalo. Good luck je. Samoro yin mo loso ko dikar kaniri. Enyi bro bero jerubura mabo donje Seme Constituency. Ko ni kama ber jedom. Waebrania 11 kaya achiel. Ni yende do badiera maonge kiawa. Yes. Ni gino migeno botimore kata pokineno. Waebrania 11 kaya achiel. Ye en bedo gadiera maonge kiawa
ni gino migeno botimore kata pokineno. Tarik 9 Nyasaye locho. Wageno ne yo Seme Constituency bro kura eyo makare molo chutho Seme duong moingo ngata. Sasa modhi timo kura kiko yie mondo bima undu kachiel kuda ginjore bedi ka wang'eyo ne kata bede ne jatelo moro yudo kata koyudo Seme bro siko manyaka chieng. Nyinga en Haron Otieno wachakwa dogo time kene chieng machiele chendo ni eri kiny kikwil mheshimiwa Oduma Owuor Joshua live e chendo ni eri Kuku Mar Wach. Iluonga ni Haron Otieno kama ine Zeru Babel mantire to kamera ulichema kawuono ni. Mondo iyud wach mar muma makawuono, or ote machuok ma ondik ni muma e namba mar 71920. Hadithi ya Uthman Ubada bin Samit radhiyallahu ta'ala. Hadithi ya Ubada mtoto wa Samit radhi za Allah zimwendee yeye. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba amesema Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, rehma na amani zimshukie yeye, na ukitaka jua hii neno kiupana inafaa ufinye